Kweth Jood bura mag Azimio moja One Kenya Alliance kotel negi kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi koro dwaro ni mondo jalup jatend piny Rigathi Gachagua ondik dhoge kobila kaluwore kod weche manyo jatelo no golo e dhoge e kar jot mar jatend piny Nairobi. Kagloso kod ute fwambo e liare mar od bura giluwo ni chenrogo mag ng'anyo chieng' wuok tich en mar sundo piny owacho mondo kel fuong'ruok e pek ma uchumi ma bende ogadha jo Kenya kadhoe. We want the authorities and to call upon the DCI to ask Mr. Gachagua to record a statement on the utterances regarding the life of Honorable Raila Amolo Odinga. He is on record as having stated that there is going to be a final solution to what he sees as the problem of the Odingas from the time of Ramogi. The call by Mr. Ruto that Honorable Odinga agrees with the police how to go about the demonstrations is uncalled for, is unnecessary. The police know their duty, which is to protect lives and property of Kenyans. It is not the work of Raila Odinga or anybody else in Azimio to help them